Wadonje paw tuke kuma Alfred Cheruiyot mawuok e kaunti ma Elgeyo Marakwet e jaloch ng'we kinda mar kilomita 21 mar reso kar dak ne omoro e bungu mar Ruma National Park, kaunti ma Homa Bay. Kaka jafwamb weche marwa Ali Abich lero, Karen Cheptoek Ng'etich bende nowuok jaloch e korka joma mine e ng'wech makamano. Alfred Cheruiyot mowuok e kaunti ma Elgeyo Marakwet ne owuok jaloch korka joma chuo ka iluwe gi Vincent Kipyegon mawuok e kaunti ma Kericho. Korka joma mine, Karen Cheptoek Ng'etich, jang'wech mawuok e kaunti ma Kericho ne owuok jaloch kendo nyiso morne kata odoko ne oywago rach mar kuonde mane giringe. Kwa kweli nimekimbia, nimekimbia sana kwa muda mrefu, lakini sijawahi kuwa nambari la kwanza, lakini si kufa moyo kwa sababu nilijua ya kwamba siku moja nitakuwa mshindi. Mashindano yangu huwa ni uwanja wa Nyika track na 10K road race, lakini sijawahi kimbia full half marathon. Race haikuwa rahisi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimetrain ya kutosha, but njia ilikuwa challenge, but nashukuru nimewin. Nimekuwa nikishiriki hata Kenya races, nimekuwa nikienda Malaysia, Indonesia, Thailand, Asia countries. Moko kuom jood bura kod jotelo mowuok e kaunti no bende ne ok odong' chien e kinde ng'wech ma kamano. Korka kore gavana mar kaunti no Gladys Wanga osingo biro neno ni ng'we kenda odhi nyime kar neno lee mar Huma higa ka higa. Adwa nawach ni joma ng'eny moringo marathon ni oa Homa Bay ka. En mana niya, jomoyombo to aoko nikech ng'wech nyaka i practice kiringi mi chop ka kiseringo 21 kilometers kata 5 kilometers. To marathon ni ok en mar Homa Bay. Ma marathon ni en national, it's a marketing strategy. Yeah, ma e chakruok higa manyien sama kama wabo yudore ka. Wach mamit kaka waringe nikech i exercise mondo mi ibed fresh and mano ero inyiso ji ni in fit and mano e gima watimo kendo watime maber kabisa kendo wa enjoy go. E kinde ng'wech ma kamano, joloch ne owuok gi mich ka jaloch mane otieko e thuolo mokwongo ne oyudo omenda maromo 250,000, ka namba ariyo ne owuok 150,000, jang'wech mane otieko e thuolo mar namba adek ne owuok kod 100,000. Ma en ng'we kinda ma okwongo mar kilomita 21 mane obagi kar neno lee mar Ruma National Park e kaunti ma Homa Bay mar reso lee mar Omoro mayudore mana Ruma National Park e Kenya mangima. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Duoko marach mar team Kenya e tuke mag adhong' pinje mangima.